Ya Karamogi tarik en kanyo tarik mar adek dwe mar ang'wen higa ma 2025 kaka pile intiere kama kare chinti cha ng'wen godhiambo mondo mi oyud weche manyien mago ma mesa ma ka weche manyien osbedo ka ikoni odiochieng' ma kawuono magie weche ma omiyo pek. Kama wewe ni MCA fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge fanya yako. Kama wewe ni governor fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu na hao wananchi wataamua baada ya miaka 5. Jatend piny Kenya William Ruto lorore masawa odiochieng' mar adek kamoko kuom jotelo mane otene osomnegi gi jopiny. Gai mar obila Douglas Kanja oyudore tago maliet ka sani riwruogo kinde sunde kuom yuoro e romo mar siasa ma jatend piny William Ruto nyobago Nyeri. Kitu aliniambia kuna kijana anamsumbua. Ampendi lakini ukijana anamsumbua anamforce anataka akuwe rafiki yake. Ndodhi nyime winek mar japuonjre mbalariany ma multimedia maringre okwanye itangi mar pi osiepne ma en achich to pod olal. Nyakoromogi nena ka intiere kanye nyalo nyisa kamine nae thuolo nitiere kabidi tiyo kod layo duto mag tudruok kariya deka uchiel nono yode chiel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Ken ng'atno mantiere kod simbo ong'we yamo yode chiel kachiel bende Citizen Digital. Wago kod mbaka kendo miya pachi weche mopogore opogore mago motimore pacho kaendi mabiro bedo ka wakelo ni nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en japuonjre moro manyako manyo some mbalariany ma multimedia bore Nairobi. Ne udringre ko witie tangi mar pi odhiambo manyoro. Sylvia Kemunto nochiwo ripot mare ni olal tarik 30 dwe mar adek higani kaka jafama marwa Efinya Kidilero achich mitudo gi nek mar Kemunto. Wachore ni en achiel kuom jopuonjre masomo e skunno kendo ne osiepne. Ngino mapodo makoganda gi buok wirani Sylvia Kemunto japuonjre mbalariany ma multimedia nolal nade mochwe oyude kotho. Kemunto manyosomo weche ma kompyuta kendo nyoni e hike mokwongo mar somo nolal tarik 30 dwe mar adek higani. Motelo ne ma Kemunto norne omenda kokadhe jaduong' kanisa kendo min mare notemo manye kokadhe simbo ong'we yamo. Kata kamano nokomako simu. Gipek kod lit e chunye. Min mare lero kinde manolose mogik gi nyare. Hiyo Sunday nikapiga simu kwa security ya shule. Nikapigia security moja hapo juu kuna wenye najua, nikamwambia nimetafuta mtoto simpati kwa simu anisaidia aende kwa hostel mali anaishi aone kama wako hapo. Huyo security akaenda, bila alienda akapata msichana wanaishi na Sylvia. Bila animpata akamwambia, aliamka asubuhi akaacha Sylvia kama amera yeye akatoka akaenda kanisa. Kurudi ndio alipata Sylvia hayuko. Alikuwa amepanga nguo, alikuwa mandoto zilikuwa zimepangwa hapa, alikuwa anafua vitu zimetapakaa, akaona sio kawaida. Ma ewi od kardak ma jopuonjre ma yawuoyi mar block E mbalariany ma multimedia. Tangini mar pi emano yude ringre Kemunto kosechako tow toko bila kotend skunno manye kuom thuolo mar ndalo adek. Tangino mano yude ringre Sylvia no yud kotwe kod waya kendo kidi no luwe wiye. We are very saddened that as an institution, where are we heading? What is the guarantee and the safety of our girls around men? Those are the questions that we remain asking ourselves. When they try to check the movement of the girl through her mobile phone, it was discovered that the girl actually had the mobile phone on the whole of Sunday and she was within the university.
and the mobile phone was switched off on Sunday at 10 p.m. That finding from the police was very important because it indicated that the girl never left this university. She was within. Kaluwore gi joneno, rawera moro moyang nyinge kaka Philip Eric Mutinda, mabende ya chich maduong' mitudo gi Nick Kemunto, none chieng' Jumapil kar saa 7 kawuok e room B90 kama Kemunto nodake, gi suitcase Kemunto manothuthni godo nyake room 301 block E. Jopuonjre mamoko manodake room achiel kode olero ni suitcase no nok gineno tich ariyo gokinyi. Ile kitu aliniambia kuna kijana anamsumbua. Ampendi lakini huyo kijana anamsumbua, anamforce, anataka akuwe rafiki yake. Nikakuja majioni kitu ya 10 hapo. Nikapata the guy with the suitcase anajaribu kuilalia on the top of the head, hapo kwa head kama pillowcase, and then it felt uncomfortable, then akadecide kuiweka hapo tu kando ya hiyo desk. Kaka nwang'ere kode nene wuoyi maber kabisa. Makatani gino podo oyage buok nyaka sani. Sylvia anang'ega mana nyinge. Nyingne manosiko wacho ga sate. Eto but sura kama takiae kata kokele sentakiae. To nowacho ni Sylvia nenga machalo nade? Nowacho ni negierore ga do. Erok to negierore ga. Kaka nowuoyo. Nonro mar obila nyiso ni simb Kemunto nosim kar saa 4 mar otieno chieng' Jumapil manolalie. Anyuola mar Sylvia Kemunto koro dwaro ni piny owacho donjre wachni kendo neni otim nonro makare mondo mi Kemunto oyud ratiche. Mtoto akiuawa aruhusu kwa auawe, hakuna kupiga kelele. Si alikuwa anapiga kelele hapo karibu, hakuna mwenye alikuwa anasikia. Na kitambo wa mfurute wa mpepe wa muingize kwa tangi. Huko ni kusema hakuna mwenye aliona. Ringre Sylvia notere kar kano ringre ma City Mochari ka irito chenro mar bero. Nyikwa Ramogi tangini emano fwenye ringre Sylvia Kemunto. Gino mapod medo nyuolo paro en ni to enio mane mano tinye ringre Sylvia Kemunto nyaka maluka. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Multimedia, Nairobi. En wach malit kendo wach matek nyakwaro Mgajwang' nonro pod ibiro time wach machal kamano. Oyangore ni nitiere medruok e lweny mag kit chwech kod nek mar joma mine ka joma chuo makadho e lwenjego okwa mondo mi ochok chir kendo ogo lipot. Magi wach romo mar kawo pach oganda ewi yore kedo gi lwenje mag kit chwech manobagi e kaunti ma Nairobi, kama jokendo ratich oganda okwayo piny owacho mondo ketie tim chike magayo lwenjego. Lidio Keyo nigi ler. Ne en romo mokwongo mar kawo pach oganda ewi yore kedo gi lwenje mag kit chwech, romo manobaye gi aput mochung' ne chenro no kendo noyo jokendo ratich oganda kod jogo mosekadhe midhiero makamago. According to the National Police Service, we had 97 femicide cases which were reported in 3 months alone in 2024. Currently, we are standing at about 171 cases, and I'm sure as of today, this number should be growing. Riwruoge go oseo piny owacho kuom keto nyawe kete tim chike magawo midhiero mag lwenjego, ka bende giseo doho kuom ywayo buchego kuom kinde malach. And all of us are saying that we should work collectively to ensure our judicial system are active, which also we support in believing in public institutions. But we feel cases are taking too slow to move forward. Justice for Sharon Wikenhardt, it was in 2018. And am I wrong, and you can correct me until today, case in a kwama. Gise obila kuom tiyo kuomgi gi teko mathoth kinde ma gidwaro ratichgi, ka bende giyango ni obila thoro chweyo mabamba moko kuomgi. Tulienda Jivanji, and we are fighting for other women and ourselves. I and many of these women in front here were sexually harassed by the police. We were strangled. Many, yule msana alikuwa na nguo ya Divine Church. And many are here, they can attest. And we were sexually harassed to catch up. Gidwaro mondo mi oganda mosekadho e lwenje makamago kik chulo osuru, kaluwore ni gitiyo gi omenda mathoth e yore thiedhruok, ka jo hando pamo to kwa luor makende kindgi gi oganda, kaluwore ni gin bende gikonyo gero chumi mapachoka kendo giwacho ni ohandgi no en mana kaka ohelni mamoko. I want you to know that if my work is not criminalized, then I can earn well. And I contribute to the economy of this country day in, day out. Because I belong to this nationality, I have an ID, so that means I vote. All we are asking for is for safety and security when we are at work. Because other works are good works and people are earning from them.
but my work is good and I'm earning from it. And for me, it is working better. One of the jokes I always make is selling tomato is work, but sex work pays better for me. My mother was butchered by a client. The perpetrator was arrested on the scene with a murder weapon, never charged, yet everybody knew who was the suspect. Today, Rogers Mosaro is walking free, while my mother is lying on the grave. Jakoma Pudno Nancy Baraza kwa jomachuo bende ugoko ogo report ponone gi kadhe lwenje mag kitchwech ka bende osingo twak gi migawo mar somo mar menywandi e chenro mag puonj ewi lwenjego e skunde. Tulisikia kesi 3 kutoka Othaya mawiki machache imepita kwamba wanaume sehemu zao za siri zimekatwa na mabibi. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni kuumiza mtu. And the place to start is educational institutions. We have to start from there to teach human rights and respect for the lives of men and women. So that has to go into curricula eventually. Chenro mar kawo pacho ganano biro dhi mbele counties duto 47 ka ibiro chwal report no ne jatend piny Kenya. Bang' chwalo report gi ne aput marango yore mag kedo kod lwenje mag kitchwech kaachiel kod nek mar joma mine. Geno mar riwruogegi en ni paro ma kamagi biro ketie tim ka bende jakom apudno Nancy Baraza oganda ni mondo oriw gi lwedo e kedo kod lwenje mag kitchwech. Lydia Okeyo, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Mbalariany ma Moi chako chenro mar riembe tich ma kuom jotije mage kaka achiel kuom yore mag chako duoko tat somono e wang'e. Tend mbalariany lero ni ma timore kaluwore kod ng'ikruok mar omenda ma mbalariany osebedo godo kuom thuolo malach ma bende ne odwa nege chutho. Simfros Okinda nigi ler. Nedalo prochiko toka otelo mar mbalariany ma Moi manelik luro e lak thon, tend mbalariany no manyieno chako chenro mar temo duoko tat somono e wang'. E oboke mar tarik 2 dwe mar Ang'wen higani, tend mbalariany no oro ote ne riwruog jotich mano UWASU mondo giikre ne chenro mar tengo lwet moko kuom jotich gi mogo. E oboke no mogo kogno kod Vice Chancellor manyien e yor Kojolo Ngire Kiplagat Kotut, mbalariany no ywak ne kwan mar jopuonjre madonjo e mbalariany no osedok piny, gino ma oseduono aguch omenda mar mbalariany no. Ngire Kiplagat osingo mar lalruok kod riwruog jotich e thuoloni duto mar neno yore mamoko mag konyo jotich madhole mar koso tich dhi mulo. Tend mbalariany ni bende osingo mar luwo chike duto matayo riembo ji e tich kendo chulo jotich moriembi gope duto ma mbalariany no ni godo. Mbalariany ma Moi noyudo telo manyien e chak higani kaluwore kod achiedh nade modhuro ma osebedo kanore kuom thuolo buora sani. Listi mag joma chenro ni biro hinyo ibiro gol dwe mar 5 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Midhiero mar ridruok mar nengo ngima en midhiero maduong' ma weg tije kod jotich kalo e pacho kaendi kotenore kod wach osuru ming'adogi. Ma en wach manowuok e romo mar 44 mar riwruok mar weg tije pacho kae bade maimbo mano Federation of Kenya Employers mano bagi e boma ma Kisumu. Ma miyo koro kwayo makende wuok ne piny owacho mondo mi oranga nena chike magiwacho ne ridore mokalo ne weg jo ohala kod jondik ji e tich. Millicent Adhiambo miyo ler. E romo ma higa ka higa mar 44 e boma ma Kisumu, jokanyo mag riwruok mag jondik oganda e tije Federation of Kenya Employers koro kwayo piny owacho mondo rangi kaka nyalo duoko e chien jok mag osuru ma oket ne jondik ji e tije kaka yor bero sekta no kod mar ohala. FKE stands for obedience to the law and compliance by employers. That's what we encourage. Yes, we engage government on the one hand to say that some of these taxes are onerous and could you review them and see how to reduce the pain for employers. But once it is a law, our members do comply. Tuak ewi meduoko osuru ming'ado jotije mong'ere kaka statutory deductions bende ne owuok ka FKE koro dwaro mondo piny owacho oduok chien kwan omenda ming'ado jotije mondo giyud gima gidok godo pacho ka dwe orumo. I know it is a difficult one for employers because there's no guarantee you'll get a house, but many houses have been built. We continue to engage with the government to see if there's any way in which the level of contribution can be reviewed, and also if we can put a cap on the period. We are going to remain engaged with the government
on this matter. We've already presented it to the CS Treasury, and I know the government is considering how to address the issues that not just employers but really industry has raised. Tuak ewi medruok mag osuru ming'ado jotije bende statutory deductions bende ne owuok ka FKE koro dwaro mondo piny owacho oduok chien kwan omenda ming'ado jotije mondo giyud gima ginyalo dok go pacho ka dwe orumo. It is a problem, and we've engaged with the government on this one. We've talked about it for quite a long time, that we need to look at the level of deductions that makes it possible for employees to have take-home pay that is meaningful and does not put employers in jeopardy where you are complying with the law on the taxes and the statutory deductions that you're supposed to apply, and also looking at your employee and realizing that this person has very little income or zero to take home. So it's an ongoing conversation. We did engage on this one with CS Treasury, and they are working out in reality what is the level of the problem, and we hope to continue to engage. Ekin midhiero makamago, Federation of Kenya Employers osidho chenro manyien ayanga mabiro dhelo weg tije kod ohendni matindo e kitelo lony kod lwasi makare mag jotije kod yore timo ohala pacho ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Odoge weche mag limbe ma jatend piny Kenya William Ruto mosebedo kotime gwenge mag Masawa ma piny Kenya. Odiochieng' ma kawuono jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa ne yudore tago maliet e lwet jopiny manorogone kendo chune mondo mi ong'ad twak e gwenge ma Ol Kalou e kaunti ma Nyandarua. Magi otimore kinde limbe mar jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' mar adek e Masawa kaka wuono olimo counties ma Nyandarua kod Murang'a mana kaka Walter Nyambagalero. Magi otimore ka gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga to koni jatend mogudho moto kod morgi ilo kanyakla kod segalagala gimiyungo magisebedo ka giyudo ndalo ariyo mosekalo limbe mar jatend piny Masawa mar Kenya e kaunti ma Nyandarua gwenge mag Ol Kalou e kinde limbe jatend piny William Ruto e odiochieng' mar adek Mount Kenya. Kata kamano weche nochomo kono e thurgi punde e kendo rado gi wi pika lewni ne jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa mane okwesi kendo rogne kanyaroya modonje puothe. Goto chako bedo mapothpoth e kendo kier kod Kimani Ichung'wa e kod jotelo mamoko. Mount Kenya chal ka gima nokuoye pi kod joera mag mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Ichung'wa ochuno mondo ng'ad twak mare bang' pimne muya kod wi peke e kata odoko ne ochako loso kod dho swayo magikone to ne oduogo rumone kendo odok e dhogi. Kata kamano kuone pod odhi e kendo jwang'o twak kaluwore kod ichwang' mane medo metni e lela. Mheshimiwa Rais, mimi akaida Jaod bura ma Nyandarua County Faith Wairimu bende osomo pap kendo kawo kod jatend piny chon e weche siasa bang' yudo koyo kod chal mane ok ochano. Kwa sababu ilikuwa imekwama kwa Jaod bura ma Laikipia East Festus Mwangi Kiunjuri olwandhi oko e podium mana thuolo machuok tok lwenyo podium ka en bende oganda ma Mount Kenya ne okuyo kuome pi kendo kir kodelo. Magi etimore ka gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga kalose kinde romo mar duol mar Governors Nairobi to okoni Ruto mbi mare orumo kamoro dumb kwero yo Masawa mar Kenya e kendo okachon mane nyalo rwake ka ruodh oganda. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Lakini mwito ni ule ule. Tuko pale pale. Ni vizuri nikuambie. Kwa hivyo watu wa mlimani hawajaanza kuomba mtu. Hapana, mimi ningetaka niseme hivi, rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima una wenyewe. Jatend piny William Ruto limbe mare Nyeri kod Murang'a to okone jopiny ng'ama ok otiyo
dhibiro kopacho karombo mitere kul. Ruto ojiwo jopiny mondo bed motang' kod jotelo yiero melo 2027. Basi tukae chonjo, kila mtu afanye kazi yake bwana. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni governor, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu, na hawa wananchi wataamua baada ya miaka 5. Kweth mag Ruto bende oywe piwangi ka okapu margi ne omako Mary wa Maua mane ojwango Rigathi Gachagua kendo yango sir ne William Ruto. Rais Ruto alikuwa anasema yesa kwa Uhuru Kenyatta, na Mungu sasa amembariki, ndio rais yetu. Ni rais wetu, si raisi. Si ni rais, sio raisi. Kwa hivyo mimi nataka mnikubalie, hata mimi nisaidie rais na niseme yes sir. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawadhi riwruok mar okinde ma pacho kalo Society of Kenya oseogai mar obila Douglas Kanja kuom riwore kod jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare kaunti ma Nyeri. Ogai margi Faith Odhiambo e oboke moro ne ute fwambo wacho ni jolony e weche chike ni kod to. E wi okang' ma Douglas Kanja okawo mar riwore kod jatend piny Kenya William Ruto e paw siasa ma omiye nyaka thuolo mar twak kod jopiny e kinde ma ok onego bed ni onyiso chung' moro amora e weche mag siasa. Cynthia Onyango ni kod ler. Inspector General ya National Police Service odiochieng' manyoro Kieni e kaunti ma Nyeri, jalup jatend piny Kithure Kindiki ogwelo gai mar obila Douglas Kanja mondo mos jodak kendo twak kodgi kuom kinde mathwis. anaitwa Douglas. Twak mano obedo e nyirni machuok kende ka gisani to koro lokore thuon wach ma ochimo Kanja tir e wi kit chung' mare weche siasa ma pacho ka. Pia kuna mkubwa ya polisi ya Kenya